Moko kuom jopiny kod jolony e kaunti ma Siaya opuoyo okang' manyocha mane en jalup jatend jotije piny owacho Eliud Owalo okawo mar gwayo tawo kendo nyiso lek mare mar bedo jatend piny e yiero mabiro. Giwacho ni jatelono ni kod lony mar arieya e telo kod ranyisi mar tich makare mosetimo e lemo mopogore mosetiye, gino makoro kete ong'ala manyime mar telo ne piny Kenya. E twak margi gi jofwamb weche, jopinygo wacho ni demokrasia ma piny Kenya oyiene ng'ato ang'ata chung' ka giseyo jogo mawacho ni Owalo ok oromo gi lemono. E kindeno, gikwayo oganda Luo mondo owuo kod duol achiel kendo miyo Owalo sir motegno maonge akwede. Nyathi kadhi manyo ng'wech oko to chako gweth gi dala. Koro wan kaka jo Siaya, kawuono mine ma Siaya gi wuone wawuok oko ne gini mondo wami wuodwa support madwaro. Nyalore koso ok nyalre mine? Mondo wami wuodwa ni support odhi otime nationally kendo duogi hits. En e wuoyi achiel ma king'iyo track records ne to onge mibadhi kata achiel, matiende ni he is incorruptible. Koro wamiuru Eliud Owalo sir manyalre kendo gini wawuok ne wadwa ringo ne nationally. Kaka nosewacho ni osuru odhi duoko piny, joma ondike Kenya ka sani ong'eyo pek ma giwinjo kar osuru. Konya gole from 35% to 20%, ang'o ma dimon wasire? Mae jatelo mwaneno ka ong'iyo weche mag mine, weche mag chuo gi weche mag vijande. Mine sani endi wan mwatimo ohala, Eliud Owalo kobiro to ochako weche mag sacco, ochako choko mine mondo mi ochak puonjogi ni ok ochuno ni nyaka iti tij ofis, tinyalo chako ohandi matin mondo ohandi no odhi mbele. Nokelo 29 saccos, wan jok ma ohala go osekonyo kendo uneno ka sani ni waneno maber kendo wachwe, ok ni wachal kama. Owalo ne nobiro ne nopuonjo ji kendo ne nopuonjowa kendo seche kaka wachung' kaeni nitiere jogo ma bende nie nembe ma seche gitimo ohala mine kaachiel gi wege man ka matimo ohala maber magolo rech mwabe iyudo. Wan kod geno ni kowuok bobedo president, wan kaka jo Siaya pige matimo nono ka kaegi wabro pidho kod mchele, wabro rewa bende bro dhi factory kendo factory bro gernwa ka.